Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu kenda mor mokalo mar lando nini chenro ni biro ni kowuok e boma maduong' mar Kisumu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno kendo wadonjo e twak achiel kachiel. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wa modiechieng' ma kawuono osechopo to kaka watimega wakuongo wang'ere ni daktari nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to wadonjo e twak achiel kachiel. Machiegni daktari Erokamano ahinya. Nyinga en Dr. Don Ogola. Anjo nyakach ma Nyabondo. An alonye thieth mar nyithindo. Koro iluonga ni pediatrician. Thieth mar nyithindo. Kamano. Wuod nyakach wuod thurwa. Erokamano amor mar bedo kodi e studio odiechieng' ma kawuono. In jalony e weche mag tuoche mag nyithindo. Daher mondo magwe mbaka kuom tuo moro mabendo osechando nyithindo kuom ndalo mang'eny mokalo, kuom higni mang'eny mokalo. To en tuo ma kaka jonyuol wanyalo geng'o mondo mi kik nyithindwa yude, mondo mi kik nyithindwa yud chandruok ma ginyalo yudo kotenore kod tuo ni. Wadendo ni tuo mar sickle cell. Tuo mar sickle cell kuom nyithindo. Ilony kod mano bende ageno kamano. Muldo mana matin ni sickle cell. Sickle cell en ang'o? En cell machal nade? Koro tuo mar sickle cell nyinge no oa kuom gima ni ng'ado go lum. Moro mane wang'ado jodongo ni ng'ado go lum cha iluonga ni sickle. Koro nyiso ni remo mar ng'ato monego bed ni oluorore. Koro tuo ni miyo obede kaka sickle mane ng'ado go lum cha. King'e gima ne jodongo ng'ado go lum omako kama to ng'ane en gimoro ogodore. Koro mane tuo ni. To tuo ni en gimiyudo koa kuom janyuol. Koro janyuol miyo gi wuoro nyaka bed gi tuo ni koka nyalo miyo nyathine. Koro kwa ng'iyo picha mwaketo ni mondo wang'iyane gima wawuoyeno, remo miluongo ni red blood cells ni mamiyo waneno ni remo kwar. Remo kong'iye e microscope to shape ne en shape aina ni moluorore maber kendo mayom, miyo koro giringe e ler maber. To koro sickle cell mwawuoyeni en koro ok en remo moluorore, to en remo makoro ogodore madwa chalo gi gima ni ng'ado go lum cha, momiyo nyinge noa miluongo ni sickle cell. Miwane picha moro ma wakete remo cha mondo wanene sickle cell no kendo. Picha ni koro neno kaka mae koro sickle cell, ng'ama nigi sickle cell disease, tuo mar sickle cell. Koro rembe makwar no en ogodore. Emomiyo nyinge no chak ni sickle cell nikech gima ng'ado go lum cha iluongo ni sickle. Koro mae en. Koro mae inya yudo ka ma oluorore, koro ma en sawa, ma en remo maber. Kiyudo ma koringo e ler to ringo maber. Ma kaka chalni problem wadhi bedo go ni koringe remo to koring maber nikech omoko e ler. Mane kore problem momiyo joma nigi tuo mar sickle cell ni bedo gi chandruoge magin go. Erokamano nya Dr. Don ileronwa maber mokalo gi kaka remo maber chal kod kaka remo matuo kata wadeno ni sickle cell chalo ogodore kama To kani wachako chenro ni daktari ni pimonwa kacha ni tuo ni biro kowuok kuom jonyuol. Pimnwa kaka tuo ni biro kowuok kuom jonyuol ma janyuol kawo to miyo nyathine mabende biro kelo ne chandruoge mang'eny kaka ne waneno cha. Kamano. Koro kaka wacho tuo mar sickle cell ni en tuo mawacho ni wayude kuom jonyuol. It is inherited gi dho wazungu mwasomo. En ni janyuol nyaka bed kode koka miyo nyathi. To wadwani wawinjre ni nitiere ng'at ma nyalo bedo kode in gi tuo ni to kibedo gi ranyisi ni in gi tuo ni. Moro wawacho ni in iting'o tuo ni e dendi to kinyis ranyisi ni in gi tuo ni. Mano ng'ata achiel. Mar ariyo en ng'ama nigi tuo ni kendo nyiso ranyisi. Koro king'iyo picha ni ma miyo to ma dichuo. Koro kuom ineno kowich ni nyiso ni en oting'o tuo ni e dende to konyis ni en gi tuo ni. Ma en mama ni. Dichuo ni be
nikech en gi nus kama, tuo ni en iluongo ni autosessive recessive. En matin ma ka in kode to in gi moro maduong' to konyisi, in kode to kinyis ranyisi. To en e dendi. Koro waluongo gi ni carriers kata traits. Koro mae biro ni jaduong' ni wuoro ni be ni sawa to oting'o e dende. Koro ka wuoro gi miyo moting'o e dende ma gin pokne gibedo gi ranyisi moro amora. Ka giriwore to nyathi ma ginyanyuolo mokwongo nyalo bedo nyathi ma onge gi tuoni. Mar ariyo nyalo nyuolo nyathi ma be ni kode to ok nyisi. Koro ing'e ni nyaka pimi koka diyudi. Mar adek inyalo yudo jatuo nyathi man gi tuoni koro ma en go e dende kendo nyiso ranyisi. Nyiso ni ka anyuolo nyithindo 4 to ata mar 25 kuom nyithindo 4 gi nyalo bedo gi tuoni. To ata mar 50 bedo gi oting'e to konyisi. Koro no ka ji ariyo gi en oting'e to ginyisi. To ma to koro en gi tuoni en e dende kendo nyiso ranyisi. To nyathi achiel to onge godo. Daktari mana kapod ichung' kanyo kapod wantiere kar family. Kapo nono ni nyathi manyako ma bende koro ting'o tuoni ochako romo gi osiepne moro mawuoyi kata chuore ma bende nigi tuoni to ok nyis ranyisi, chandruogni koro luorore ka wadoga ne malo kuom family nikech en tuo mar anyuola ng'ama miyo ting'o tuo mar sickle cell to macha bende oting'o to ginyis ranyisi. Wakete ane waloke matin ni ng'ama miyo onge kode completely. To ng'ama wuoro oting'e to konyis ranyisi. Kamano. Koro ka ng'at achiel ka miyo onge kode, ng'at achiel onge kode moko nyisi to be onge kode, onge kaka nyithindo gi nyalo bedo kode. Nyithindo gi dhi bedo kode to ok nyar nyiso ranyisi. They can only be carriers. Nyiso ni ka ng'at achiel onge kode kendo ok nyisi to ber mondo nyuome kata gi ng'ama nigo. Nikech onyalo mana bedo ni koro giting'e to ginyis ranyisi. Mondo ibed ni in kode kendo inyiso ranyisi, nyaka bed ni un kode to kunyis ranyisi. Kata un kode to nyiso ranyisi. Koro nyaka jonyuol bed ni kode te. Ka jatuo achiel man kode to inyalo bedo ni nyathi nyalo bedo ni kode to ok nyis ranyisi. To mondo nyathi bed ni kode kendo nyiso ranyisi, nyaka bed ni jonyuol gi te ni kode. Inyalo bedo ni kode to kinyis ranyisi lakini in kode. Inyalo bedo ni kode kendo nyiso ranyisi. In kode. Nyathi biro bedo kode. Erokamano ahinya. Gi okang'o nogo Dr. Don. En ang'o monego bed ni ji kapok obedo gi nyithindo onego bed ni gitimo mondo mi kik wabed kod nyithindo mwaketo negi chandruok nikech kotenore kod kaka wadhi sudo nyime wadhi nena ni to tuo mar sickle cell ni otimo del nade. Seche ma iromo gi ng'ato kata udwani udonji weche mag keny udwani ubed gi nyithindo. Ang'o monego bed ni utimo mondo mi ung'e ka untiere kode to samoro kunyis ranyisi. Koro gima timore ni tuo ni ng'eny kode nikech wan ok wapimrega. Wawacho ni ng'at joge oseherore gidonje keny. Mano sani ok wadwar mondo timre kamano. Sani kapok ji odonje keny to nyaka upim tuoche mamoko. Mokwongo kaka wan jok mantiere ka Nyanza ka nikech wang'eny kode ata mar 56 ni kode Nyanza ka. Omiyo koro tok nyis ranyisi. Omiyo koro kwadwaro ni inyuom nyako ma Nyanza kaka wan chuo kata in nyako kata in dichuo udwa kendoru, test mo nyaka utim ji ariyo en test mar sickle cell. Unyalo okochuno ni koro ka ng'ato ka un kode te unyalo weru kata ku weru kata ku nyuomoru tu ng'eyo ni unyalo yudo nyathi ma sickle cell. Oseyud ni keny moko osekethore nikech iwacho ni in mikele mana kwadwa. Iyudo ni pinje ma oko molony sickle cell odok piny kendo rumo nikech gin ok ginyuomre ka ji ariyo gi ni kode. Iwacho ni ka wan kode to koro kwanyuom wawere dhi kawo ng'ama onge kode. Nikech na wacho ni kata ka an kode to ng'acha onge kode to nyithindo ok nyanyise.
ginyalo mana ting'e to ngima gi bodhi adhiya maber. Gin giting'e tinga to onge gima ginyiso, omiyo gimbe ka gidhi nyuomore to dhi chako ng'iyo, adwa na kaw ng'at maonge kode mondo nyithindwa kik yude. Koro ineno ting'e tinga lakini ok ginyis ranyisi. Kaka omedo sude kaka tuoni dok piny ma nyaka bi orum. Omiyo koro wan kaka koro piny osechiew, omiyo kik wadonje keny ni era osekawo gimoro amora ma pok wapimo. Gima nyaka wapim en sickle cell. Mar ariyo be nyaka wapim hali mar ayaki kapok wanyuomore, nikech oseketho keny ni in emi wuotho oko. Ber king'e ni ung'eru makata ok ochuno ni joma ayaki be ok nyuomre to ung'eyo. Koro wang'e ni wan kode to wadonje ko wang'e ni wan kode. Koro ung'eyo kaka unyalo chako ridru. Koro mane gima sani nyaka watim ni nyaka joma pok onyuomore, ng'amo dhi sikul ka dhi sikul kik nyuomi kapok itimo test miluongo ni sickle cell. Mondo waduok tuoni piny mondo watieke, nikech thiedhe pod onge. Erokamano ahinya. Test kata pimo mar sickle cell ni Dr. Don. Yes. Ilero kendi nuoyo kendi tielo ni nyaka sani ji tim pimni. Pimni itime kanye to kawo thuolo ma chal nade mondo mi otime. Pim mar sickle cell nitiere pim ariyo. Nitiere pim ma mitimo mikaka remo sechego, to bang' seche manok to onego bed ni wayudo duoko. Waluonge ni en gima wang'iyo ka be ng'ato nigi tuoni. Iluongo ni screening. Wang'iyo ni ng'ato be nigi remo ma nigi shape ma wawacho ni sickle cell, ma shape ma wawacho ni chalo gima ni ng'ado go lum cha. Iluongo ni sickling test. Koro sickling test ni ok onyis ni chutho ni in gi sickle cell disease. Kanyo madwa no winjre. Koro mondo ng'ato bed confirmed ni en gi sickle cell disease, nikech nawacho ni inyalo ting'e trait. Inyalo ting'e to kinyis ranyisi. Koro mondo wang'e ni ng'ani nigi tuoni mar adieri, en watimo test miluongo ni HB electrophoresis. En mong'iyo ni gima waluongo ni hemoglobin manie remo cha in gi mane, nikech nitiere miluongo ni mar nyithindo miluongo ni fetal, then nitie mar jomadongo iluongo ni adult A. Koro mar nyithindo cha en onge gi sickle cell. Koro mar jomadongo ma kwa ji dongo to kawo madongo ni ma koro en obedo gi sickle cell. Koro mano e confirmation test. En e test mar adieri ma kotimni to nyiso ni ng'ani nigi sickle cell disease. To mwatimo ahinya mwa itimo go screening ma chako go iluongo ni sickle cell test. En onyiso wa ni ng'ani nitiere gi remo moro mogodore. Koro remo mogodore nyalo bedo ni ng'ani nigi en oting'e ating'a to ok onyis tuo. Ranyisi. Erokamano ahinya Dr. Don. Achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumo, wang'iyo tuo mar sickle cell. Daktari olero kacha maber ni obiro kuom jonyuol, owuok kuom jonyuol kadhi kuom nyithindo. E seche ma daktari ji oromo ma ji onyuomore ma gibedo kod nyathi. Nyathi biro chopo e higni mage ma koro biro chako nyiso ni samoro onyalo bedo kod tuoni mar sickle cell. Nikech ileronwa ni janyuol emang nomiye nyathi. Inyuole ni thup to ng'eyo ni nyathina ni nigi sickle cell, koso ochako manifest kuom nyathi e thuolo kata e dweche e higni mage. Koro nyathi konyuol to en gi remo waluongo ni hemoglobin, miluongo ni mar nyathi iluongo ni fetal. Koro mano ok bed gi sickle cell. Sickle cell na wacho ni en omako remo mar hemoglobin mar adult iluongo ni HbA. Koro ka onyuol nyathi to monyuoli go ni mar iluongo ni fetal ni en o change mondo ibed gi mar jomadongo cha a period ma kochako 3 months, dweche 3 nyaka dweche 6. Koro mane ma koro wakawo mar remo mar nyathi monyuoli go cha maonge gi sickle cell cha, koro kiyudo mar jomadongo. Omiyo koro nyathi nyalo yude kosekalo dwe mar 3 inyalo chako bedo gi ranyisi ni in gi sickle cell. Kamano. To test to tinde wan go nyaka minyalo timne nyathi monyuol. To mano wang' wabire test go samoro. To ok ranyisi. Ranyisi ta wacho ni nyalo chako mana kosekalo dweche 3
nyaka 6 nikech sane makoro wae mar nyathi cha to wadonje ma joma dongo mag bedo gi sickle cell ni. Erokamano ahinya. Kik idhi mabor jahera mar chenro mar penj laktar ka chenro ni biro kowuok e boma maduong' ma Kisumu. Wantiere kod Dr. Don e studio wang'iyo tuo mar sickle cell. Wakaw yueyo matin waduogo bang' thuolo machuok. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. What are you doing? Awesome's what I'm doing. Awesome screen. What are you doing? Awesome's what we're doing. What are you doing? Ooh. Awesome's what I'm doing. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long-lasting battery life. Awesome screen, awesome camera. Awesome is for everyone. Lek kod chenro mar bedo gi dalani mi thuolo mar kawo hola kendo chulo mos mos. Maloso chiemo ni bobedo mamit. To mana kamano, biro golo nyako makite rach cha yot cha. Chenro en penj laktar achiel kachiel kaka Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Don e studio kendo wang'iyo tuo mar sickle cell. Daktari, kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha kama koro ranyisi mar tuo ni biro nyisore. Ni lero kacha ni seche monyuol nyathi nyako chop kar dweche 3 kama pod entiere kod remo mar nyathi mani luongo ni fetal ma tok mano koka ochako bedo kod mar ng'at mang'ongo ma kanyo ema koro inyalo ne ni remb nyathini nitiere kod chandruok magin sickle cell. Kapo nono ni osechopo tok dweche 3 dweche 4 kama ma remb nyathi cha oserumo, ranyisi mage ba kineno kuom nyathi to nego bedni chich kata kapo nono ni pok otim ni pimo mondo mine ni nyathina ni nyaka bedni nitiere kod chandruok kaka mar sickle cell. Kamano. Koro ranyisi mokwongo nyithindo en ga kuot mar lwedo gi kuot mar tielo. Picha moro waketo kanyo wadwa ng'iye. Koro ranyisi ni obiro nikech ne wawacho ni remo ka nikech kaka gichal cha ok giyom ring mayom e ler. Omiyo koro gimoko. Koro ok gigig mbele kucho. Omiyo koro kosemoke tie nyathi to miyo wachage lwedo. Kosemoke lwedo to miyo koro lwedo kuot to rem kabisa. Jo manigi sickle cell en rem mwaluongo ni excruciating. En rem en rem mahie machalo ni ng'ato rego chogo. Mano lwedo kata tielo. Iyudo ka pat tiel nyathi okuot kendo nyathi yuago rem kabisa, ok onyal wuoth kama kata magi. Onyalo bedo nyaka lwetego okuot. Nikech wach mar remo ka geng'o ok gig nyaka giko tum nikech shape gi ka makore e ler. Koro ma e achiel kuom ranyisi mabiro ga mokwongo. Ranyisi mar ariyo en ni remo obedo matin kuom nyathi. Nyathi konyuol to rembgi te ng'eny. Inyuolo gi remo mang'eny. Mana ka miyo ne onge remo kata gimoro tuo moro no mako miyo kopek emomono nyathi bedo gi remo. So nyathi moro monyuol iluongo ni HB, fetal HB mawuocha o en remo mang'eny. Iyude kata moingo 20. Koro kine ka dweche kaka wasewacho ni mokwongo en dweche 3 nyaka dweche 6 no inyalo yudo ni ka koro remb nyathi osechako dok piny. Gimomiyo remo dok piny en ni
moko ma gin gi sickle cell ma wacho shape ka ok ginyal ringo e ler, omiyo koro ka gigike e tako which is miluongo ni spleen, to spleen gologi oko, miyo koro yudo ka nyathi kuot. Koro spleen sama igologi ni to remo ing'eni ok medre, koro ing'eni duok piny. Kodhi e chuny miluongo ni liver, maini be ok ginyal kalo nikech gigo tindo, igologi, omiyo nyathini rembe dok piny. Ibiro yudo ni nyithindogi joma nigi sickle cell gi gidwaro ni medo gi remo nikech rembgi dok piny. Koro mokwongo en ni rem, mar ariyo en remo, mar adek inyalo yudo ni ka koro wengegi lokore ratong'. Wang' lokore ratong' nikech remo man gi shape ma wacho ni sickle cell ka igologi oko, wacho ni they get hemolyzed, kagima del chungogi oko, del chungogi kendo ginegogi. Nitie kaka del Nyasaye nochwe ma gima ok wadwar to temo mondo negi, koro konege to miyo wang' bedo ratong'. Koro mano be nyalo bedo ranyisi. To kokikawo atua mondo ine daktari seche magi, onyalo dhi matek mondo miwa gima waluongo ni complication. Koro seche moko nyathi nyalo biro ka gini osedhi nyaka obwongo. Kodhi obwongo, odhi ogeng'o remo madhi obwongo, miyo koro remo ok bi giko obwongo maber. Koro ibedo gima waluongo ni stroke. Inyalo yudo ka nyathi obiro en sawa to biro gi stroke nikech gik odhi ogeng'o remo mondo kik ogik kuonde obwongo, koro ibedo gi stroke. Stroke nitiere tieng' diriyo, nitiere stroke ma remo ochwere obwongo gi stroke ma remo kogik obwongo. Koro gin giyudo ma remo kogik obwongo nikech remo ka ogeng'o remo mondo kik gige obwongo. Mar ariyo seche moko ginyalo biro ka koro ok ginyal yweyo. Gimomiyo ok ginyal yweyo en ni ginyalo yudo tuo nikech gimbe gin koro yot mondo giyud tuo iluongo ni pneumonia. Koro ginyalo biro gi miluongo ni acute chest syndrome, rem dho chunye ka to ok onyal yweyo. Ma biro nikech e chogo kacha wanyalo yudo gima waluongo ni embolism. Embolism en kaka mo manie ondhudho nyalo wuok then dhi to geng'o, miyo koro ok inyal yweyo. Koro mago richo kabisa. Inyalo yudo kendo ka obiro ka en gi gima iluongo ni tielo man gi adhola mok changi, koro nyalo yudo ulcers. Mar abich inyalo yudo ni koro nyathi ok nyal wuotho nikech koro kama bam ochomore gi nungowa odhi otho, iluongo ni avascular necrosis. Koro nyathino ok nyal wuotho, koro iyudo ka owuotho gi konchiel nikech koro gima chogo madonje e nungowa cha remo ka odhi ogeng', koro ing'eni chogo cha ok dongi, koro tho. Koro mago en ranyisi mokwongo. To mokwongo ahinya en ga mar kuot gi rem. Kuot mar tielo gi lwedo waluongo ni dactylitis. Makineno mano to nego be ni paro mapiyo ni chandruok nitiere ka. Daktari neno ka nitiere kod picha moro manyiso kaka remo ringe ler kod remo manyalo kwamo kapo nono ni entiere kod tuo mar sickle cell. Daher mondo mi iwuoth kodwa okang' kokang' mondo mi ilernwa malong'o nikech pimonwa ni kuot mar lwedo kaachiel kod mar tielo nikech remo ok chop kama onego bed ni ochope. Aneno ka picha ni osechopo kendo biro e yo maber mokalo. Wantiere kod remo maber kod remo mantiere kod tuo ma en sickle cell. Ma awan gi ler. Pimnwa gima timore ka daktari. Koro kaka ineno ka wan gi ler mage remo maringe. Ma en ma wacho ni sickle cell cha. En remo matuo. En matuo. Koro gin gi moko. Ineno ka ma koro en odhie e gikone omoko. Kiyudo ma ineno ka ringo gi e diere, en koni gi koni ni sawa, koro en ok omoki, maber. Koro ka gibiro kaka tielo kamno kuot cha, ineno ka koro gimoko. Mwanyalo kawo kaka ranyisi kaka lith lwedo kata tielo. Koro gimoko. Koro ka gimoko ka koro remo ni ok nyal dhi koni. Maber ni ok nyal chopo. Ok nyal chopo. Omiyo koro ka bedo ni onge gi remo.
Kaka nyongo gi remo maber kaka onego bedgo, to gimoro timore del mwaluongo ni inflammation. Rem namba 1. Rem kabisa. Nawacho ni rem machal ng'ato ng'ado choki. Mar ariyo, okuot. Nikech remo ok chopi. Koro kuma remo ok chopi tiende ni madini mag del kata mag chiemo ok chop kacha, nikech remo bende matero madini kaachiel koda ka oxygen nyaka wi obwongo malo. Wadhi nyime. Kosekuot, onyalo bedo ni koro nene ka gima en olokore makwar. Kuma okuote no to loko rangi. Onyalo lokore kata kimule tinyalo winjo ka be oliet. Koro mago gik matimore kama remo ok ogikene. Kamano, mano ranyisi mokwongo mar sickle cell. To remni onyalo bedo kamoro amora. En mani mokwongo ahinya mosebed nosom ahinya en mar lwedo gi tielo. Lakini ok nyis ni koro ok onyal bedo nyaka ich owuokega to ok ndalo mang'eny ahinya kaka mar tielo. Daktari, kapok ibet piny, wadhi nyime ka aneno ka nileronwa maber remo marach mantiere kod sickle cell. Aneno kacha koro kako luore. Koro pichano bende medo nyise maler kaka gimedo luore. Moro biro to luore ewi wadgi kamane kako timore makoro nyalo kelo chandruok. Daktari, ka wadhi nyime kod chenro ni, okipimnwa chandruoge ma nyithindo mantiere kod tuo ni sickle cell. Chandruoge ma nyithindo gi thoro bedo godo e kit ngimagi mar dongo kaka nyithindo. E kit ngimagi mar dongo kaka nyithindo, inyalo dhi nyime nyithindo gi bedo ni rembgi tin, kendo ithoro yudo ni wamedo gi remo mang'eny. Nikech rembgi, awacho ni rembgi koro kobedo kama to del be temo mondo golgi, koro kwayud kuma remo igole del, nikech giricho miyo rembgi dok piny. Omiyo imedo gi remo ndalo mang'eny. Remo ok onego bed ni medo ng'ato ndalo mang'eny, nikech komedi remo ndalo mang'eny to nitiere gima waluongo ni chandruok mar remo momiyi kelo ne del. Koro mago be ginyalo yudo. Mar ariyo en ni nyithindo gi wacho rem. Rem ni en rem matek kabisa. Onyalo yudo ni rem rame kamoro amora e del, tiende, lwete, iye. Nyathi nigi rem kabisa. Nikech ich kucho be nyimbe ich ka be gin ntiere kama remo ringo kadhi e nyimbi, to kendo gin remo mar ler ka tindo. Koro gimoko gimiyo nyathi biro ka iye rame kabisa. Then onyalo bedo ni koro oyudo problem ma owacho ni oyudo stroke. Remo ok dhi obwongo maber. Obwongo kata obede e do chuny obo. Koro wayudo ni waluongo ni acute chest syndrome. Ma ng'ano ok nyal yweyo, kendo mano e gima nego gi ahinya mar kodhi obo no, nikech koro obo koro ok nyal yweyo. Omiyo koro gima nego gi ahinya en wach mar obo ka remo ka odhi odino remo madhi obo kamano. Koro then wanyachak wayudo gima wacho ni adhola manie tielo ok changi. Adhola manie ok changi nikech remo ok gigi. Mondo gimoro changi nyaka remo, nikech remo be ting'o madini, ting'o chiemo. Remo be onego gig e adhola koka adhola no chango. Ka remo ok gigi adhola no maber to ko changi. Ochal mamedo mana top. Mano be gima madini ok chopi, remo ok chopi. Mano be gima timo jok manigi tuo mar sukari man gi adhola. Remo ok gig kucho mondo adhola ochangi. Kamano. Ma en rem matamre gi nono. Kamano. Seche miseneno ni nyathi nitiere kod rem, daktari, ma bende ineno kaka lwetene kuot kaachiel kod tiendene, seche ma itere osiptal, pim mane midhi tim mondo mi oyangi ni nyathini koro nitiere kod sickle cell? Kamano. Koro nyathi moro amora kobiro man gi ranyisi machalo sickle cell, wadhi ng'iyo ni rembe tin, rembe en go. Daktari nyaka par ni gini nyalo bedo sickle cell. Koro ichako gi thiedho rem, mwadhi biro kaka kithiedhe, but nyaka ikaw remo mondo idhi pim. Koro kwabiro to wapime test mokwongo iluongo ni sickle cell test. Nikech en itime piyo, en pesa mayot, kendo en odhi nyisowa ka nyathini nigi
ka rembe chalo maricho man sickle cell go. To kosetime tawacho ni nyaka wachak watimne test mwaluongo ni HB electrophoresis mondo onyiswa adieri ni en gi sickle cell percentage mane, ata mane. Kiyudo ka sickle cell percentage ata mar 50 kadhi malo, wawacho ni jatuo ni nigi sickle cell disease. Kwa hiyo ka ata mare ni piny 50, to wawacho ni ma jatuo ni nigi sickle cell trait. Ena gedende to konyis ranyisi. Koro test ariyogo ber kitimogi. To thieth to wachaka nikech thieth ka nyathi obiro gi rem wachaka thiedho wach rem neno. Ka obiro gi remo matin wamede remo, to test wakaw kapok wamedo remo mondo kik miwa test result mok wadwa. Chenen page laktar achiel kachiel kokali Ramogi TV wantiere kod Dr. Don, en gi lony mang'eny kotenore kod tuoche mag nyithindo, kendo kawuono waketo maino e tuo mar sickle cell. Oleronwa kacha maber kidienye mopogore opogore. Wachopo kanye? Wachopo kama koro ineno ranyisi mitero nyathi e osiptal mondo mi otimne pimo. Olero kacha pimo ma onego beni timo, pimo kidienje 2. To wacho maber ni seche ma ipimo ni bende nitiere gik ma itimo gi laksechego. Namba 1, ichako chiwo thieth ma en mar duoko rem chien. Wadonje thieth mar tuo mar sickle cell, Dr. Don. Erokamano ahinya. So gimomiyo gin gi rem no asewacho ni remo ok chop kuonde monego beni gichope. Koro en rem matek. Rem ni nyaka wachaka miye pi. Odonjo ni to waketo sindan, wagolo remo, to nurse osekelo pi mosechuone. Pi ni miyo koro remo gi miyo gi koro na wacho ni gimoko e ler. Pi gi koro miyo gimoko ahinya, duoko moko gi no piny, kendo miyo i ler kacha bedo maduong' nikech imedo gimanie i ler. Wawinjore maler kamano. Koro kimiye pini to idhi yudo ni koro moko nyalo gik nikech imedo ler cho bedo maduong', nikech yaro iye nikech imede pi. Koro mano number 1. Wachako ne pi kendo imiyo gi pi mang'eny. En pi mang'eny. En tie kaka daktari go kwano ni pi marom nade monego beni imiyi kidonjo for odiochieng' achiel. En pi mang'eny, iluongo ni normal saline. Mar 2, wachako yath mar rem. Yath mar rem oken ka oingo panadol. En paracetamol wa mapile nikech na wacho ni en rem machal ni chogo ng'ato ng'ado. Ten chogo mangima, chogo manie dend ng'ato. Chogo manie dendi. Koro wachako gi yadh rem man malo mimiyo joma otere e operation, iluongo ni morphine. Morphine ni wachake gi nyithindo gi mimadho. Then wachako wamede gi paracetamol, panadol. Then wanyachako wamede gi brufen, waluongo ni ibuprofen. Wachako kod gi 3 kamano nikech morphine cha ok wadwano obudhe nikech ji ng'iyo kode, ji here nikech en otieko rem moro amora mapiyo. Omiyo inyalo yudo ni koro ng'ato ong'iye, waluongo ni dependent. Koro wachako gi kamano te, to kinyi chako ng'iyo ni rem ni dhi nade. Kodhi piny to wagol morphine, wawene koro bed gi paracetamol gi brufen. Kendo kochako dhi mbele to wagol brufen, koro dong' gi paracetamol kende. Koro mano rem. Mar 2, rembgi na wacho ni rembgi dok piny. Ing'iyo ni rembe en adi. Rembgi bedo ga matin ne 10. Samoro amora iyudo ka rembe ni tin ne 10. Samo tuono wadwaro ni rembe odhi malo, wadwano wakete gimoro 10 koingo 10. Yani 10 kama wadwaro no ingi. Nikech ka en moingo 10, ka en gi matin na 10, to jo science oseyudo ni giyudo stroke e yo mayot. Koro mondo wageng' stroke wadwaro ni rembgi obed moingo 10. Koro ing'iyo rembe adi? Rembe 4 wamede remo. Wabumula ni kar stroke no kanyo kapono ni ochopo ma ng'ato yudo stroke bende onyalo bedo reversible kata kinyalo duoke chien. Kikidhi mabor kata matin jahera mar chenro mar penj laktar. Biro ni achiel kachiel kokali Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. En tuo mar sickle cell kuom nyithindo kikisud kata matin.
Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Under the high patronage of the President of the Republic of Kenya, the city of Kisumu will host the 9th edition of the Africities Summit from the 17th to the 21st of May 2022. Several thousands participants, including 3,000 local officials, are expected to attend the summit. The theme of this edition is the role of intermediary cities of Africa in implementation of Agenda 2030 of the United Nations and the African Union Agenda 2063. Register today on africities.org and join the summit in Kisumu from the 17th all the way to the 21st of May 2022. Osebedo ohala maduong' e pinywa kaka jo Kenya. Ng'e mang'eny kuom jopur kod pur. Strawberry dwaro close attention. Kendo odwaro ni seche duto isiki wuoyo kode, imuli amula. Chakre loso puodho, pidho cham kod kayo cham. Kifwenyo gik manyien kod yore mag pur manyasani. Puonjri weche pur mamolo e chiro masani kiuso kendo kinyiewo gik moa e puodho. Magi te yudore pur gi ohala chieng' tich adek saa 1:45 mana e Ramogi TV. The dealings in Azimio are shrouded in disturbing deep secrecy. The alliance of the willing already started when we had the first meeting with our PA colleagues. It has been a wonderful conversation. Duond bura mar PA olando ni odonje Kenya kwanza e kinde ma Azimio la Umoja to mako chung' margi kendo dhi nyime gi manyo jalup Raila. With the RPL, our country and my government will be addressing the needs of millions of Kenyans who flock to work in industrial areas of our various towns. Jatenda Azimio la Umoja Raila Odinga korokoni omenyo chero sekta mar jokali ponono ni oyudo loch e yiero mabiro. Koro sama logo toka monda wene giocha temo otongo tagileta agora piny mapacha olal. Giri mingia mwiketo matingni mayo wanyaka mogo. Serikali imayo wanyaka moke. Jopiny Marabore County ma Kisumu no bago ng'anyo kayuak ewi monj kod nek gi jomaundu. Machiegni kendo chenden penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu wang'io tuo mar sickle cell kuom nyithindo. Daktari oleronwa ni gimitimo mokwongo en duoko rem chien nikech en rem matamre gi nono. Kaeto owacho kacha ni yedhe mitiyo godo e duoko rem gi ikete e yedhe makoyo rem ma tekregi ni malo katigologi mos achiel kachiel. Daktari oleronwa bende ni imedo jatuo pi. To ken pi matin en pi mang'eny mondo mi oyaw leche mag remo mondo mi remo kal kigimoki kaka remo mantiere kod tuo thoro moko. Wadhi nyime kod thieth daktari. Kamana ahinya. Mar adek nyithind jok man gi sickle cell gi daktari nyaka chak gi thieth ma wamiyo waluongo ni antibiotics. Yedhe ma nego kedo kute nikech kute gi wayudo kata kobiro to kinyang'e ni en gi kudni kata onge go nikech kute go gin achiel kuom gima miyo gi ranyisi gi biro nikech en gi tuo no yes to nitie seche ma onge gi ranyisi. Koro gik moko ntiere ma timore del ma miyo bedo gi ranyisi waluongo ni triggers. Koro gigi en kaka ka in gi kute moko e dendi. Koro kute gi be nyaka chaka thiedho kamano. Koro wamiyo gi antibiotics. Kwasemiyo gi kamano
wang'iyo ane wapimane ka be gin gi malaria, nikech malaria be en kudni manyalo miyo wach mar ranyisi gi B. Koro daktari ng'iyo pimo, koyudo ni en gi malaria to chako thiedho malaria. Koro nitiere yath moro miyo gidhi go dala mageng'o malaria, proguanil. Koro kobiro to ipimo malaria. Ka oonge gi malaria tinyalo odhi mbele gi proguanil. To ka en gi malaria to wachungo proguanil nikech macha mageng'o to wathiedho malaria mondi. Kwa sethiedho malaria kok wadhi mbele gi proguanil. Koro mano be nyaka wapim sa moro amora ma gidonje. Nitiere yath moro ma be gibedo go dala. Iluongo ni folate. Folate en omedo remo. Koro ing'iyo be en gi folate? Ni en go. Koonge go to wandiko ne samo bireno nikech omedo remo. Ka ne en go dala to wanyise ni dhi adhiya go mbele kaka nyocha idhi kode. Kamano. Koro mago e thieth wamiye. Nitiere yath moro ma be sani koro okel maber manyien, iluongo ni hydroxyurea. Hydroxyurea ni en yath ma konyo e sickle cell kabisa. En be ka ne onge go to wachake. Chon nikech yadhni ne yude ne tek e Kenya ka, nowamiyo gi nyithindo mana man gi oseyudo gimoluongo ni complication of tuo mar sickle cell. Sani nyathi moro amora moingo higa achiel moyud gi tuo mar sickle cell wachaki e yath miluongo ni hydroxyurea. Hydroxyurea ni otiyo ni en oduoko remo mar jomadongo ma wacho ni bedo sickle. Ochako kelo ni mar nyathi manonyuoli gocha. Mane kako tiyo. Koro mano yath masani ber makane nyathi ni opoko kete to kobiro to daktari keto e yadhno. Mane kako wathiedho sickle cell sani e Kenya ka. Ok ni watieke no rume dendi. Wamiyo ni ranyisi gi mainyo wagoni emwathiedho. Lakini dendi kucho to podi ina gi tuo mar sickle cell disease. Koro nitiere thieth masani obiro pokonge kode e Kenya ka. Waluonge ni cell transplant, stem cell transplant. Koro nyiso ni ikawo ondhudho mar ng'at ma onge gi sickle cell tiketo ni bedo go mondo bedo ndhudho nikech ma ndhudho ne maloso remo. Koro in obiro loso remo maber ma ok nigi sickle cell. En pod en India gi pinje ma oko molony ka, to India ji ohero dhi nikech India beche bet ni piny, ok chal ka Amerika kata Ulaya. Koro mano be thiethno nitie. To ok nyis ni ji te modhi mondo timne stem cell transplant bedo maber nikech en gima wendo. Omiyo chuni ni en gima tema en gima wendo. Chuni ni onyalo bedo ni ok odhi kodi maber, onyalo fail. Koro ok ji te. Koro winjo ni ng'ana dwa dhi India mondo dhi otimna cell transplant mar sickle cell, idhi yes ber mondo ng'ato dhi. To kik idhi ni 100% ni sickle cell dhi rumo. Jok moko wayudo ka ok orum kuomgi. Daktari, kane wang'iyo weche mag thieth ka anipimonwa kidieny mar thieth mani wacho kacha ni yath miketie kae to golo kido mar remo maduong' cha to kagima oduoki fetal tiende ni remo mar nyathi manonyuoligo. Process ni kata remo makoro kelo ni mar nyathini onyalo bedo kober e dendi ka akwata kuom nyathi mantiere kod tuoni kuom thuolo marom nade kapok ochako tegno kendo makoro kendo nyiso ranyisi ka, nikech kaponono ni inyalo ti kode mondo mi oduok remo kacha kar remb nyathi to de ber ka kendo makoro tiyo kode mondo mi koro oluoka remo dok kocha obedo maber kuom thuolo marom nade remo ni. Koro yath maduoko matemo mondo omi igol mar jomadongo tikel mar nyathi cha iluonge ni hydroxyurea. En ibro muonye kisechako muonye to en gimi muonyo nyaka chieng' Nyasaye kawi. Gin yedhe te mag sickle cell kosechakie to ok ni kochaki to ibro chaki dok piny. Inyalo mana dok piny ka daktari odhi to iyudo gimiluongo ni complications, iyudo rach mar yadhno kende kok inyalo we matin pondo ng'ini yath maber kodi. Koro kochake awach na chako yadhno kawuono, bang'
bang jumbe ariyo onego beni mar remo marach mar sickle cell ma joma dongo osedok piny, remo ma nyithindo maonge sickle cell cha osebet malo. Koro ko mano bet malo nikech yadhno miyo koro ranyisi ka ok iyudi, kata kiyudo tinyalo yudo dichiel e higa, to ok inyalo yudogi mang'eny kaka ng'ama onge yadhno. To kosechaki yath moro amora ma wacho kama medo remo iluongo ni folate, kata mar malaria no mamiyo kik yud malaria, kata mar hydroxyurea ni, kwachakie to wadwaro ni itiyo kodgi pile ka pile nyaka chieng' ma Nyasaye kaw ngimani. Nyiso ni onge chung' kamano. En pej laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ok en gima yot mokalo muonyo yath nyaka chieng' Nyasaye kawi, to oyudo kacha ni magi duto te inyalo geng' mana kwadok chien e okang' mokwongo. Mwacho kacha ni kapo ka unyuol to ji mondo mi opimre ni to bende intiere kod tuo mar sickle cell, jahera ni bende nitiere kod tuo mar sickle cell, nikech oyudo kacha ni nyalo bedo kodgi to kinyis ranyisi moro amora, to inyalo geng' mondo mi kik nyithindo bed kod tuo ni mana ka upimoru kapok uyudo nyithindo. Daktari ni pimonwa kacha ni nitiere complications kata dondi manyalo biro kotenre kod yedhe mag tuo mar sickle cell. Wamule dondi kata complications manyalo biro kotenre kod yedhe ma itiyo godo gi kod yedhe gi. Koro yath ma wachako miluongo ni hydroxyurea ni en yath mibi itiyogo e thieth mar kansa. Kansa miluongo ni chronic myeloid leukemia. Koro oduoko ga piny kaka remo mok ma red ni mok makwar, nitiere remo mang'eny, nitiere miluongo ni platelets, nitiere white blood cells. Koro white blood cells oduoko gi piny, nyiso ni kodhi ondhudho maloso remo ka nitie kaka oduoke piny to kelo mar nyathi mar remo mar nyathi matin. Koro nyiso ni onego bedni ng'ato ka nie yadhni to nyalo bedo ni ochako yudo gimiluongo ni tuoche mamoko, nikech oduoko rateke mar white blood cells ka piny e del. Mano namba achiel. Namba ariyo, iparo poko studies maber obedo piny moyie kode, to oseyud ni onyalo miyo ng'ato yudo kansa. En yath mithiedhogo kansa kendo nyalo miyo ichak iyudo kansa. To mare mar onyalo miyo ng'ato bedo kansa ni noseyude, to sani chak itimne be test mamoko, itimone iluongo ni research ka be adieri ni okelo kansa. Koro sani watiyo kode gima iluongo ni watiyo kode kwariek, iluongo ni cautiously, nikech study mokwongo nosewacho ni onyalo kelo kansa. Onyalo kelo kansa kidieny mane daktari? Kansa mar remo kendo. Koro watiyo kode wachako watiyo kode ka wan ka daktari ka nyathi osechak miyo bang' dweche 3 ichak ipimo rembi, ing'iyane ni rembi go chal nade mondo kik omi kansa. Koyud ka rembi go dok piny kabisa, white blood cells iluongo ni neutrophils, ka dok piny kabisa, to daktari wacho ni wachungo thieth mar hydroxyurea. Koro yath moro amora manie del nitiere berne gi rachne. Koro mano rachne. To berne to ber nikech omiyo nyathi ok bi neno ranyisi mar sickle cell disease. Yath mar ariyo mwatiyogo en iluongo ni folate. Folate ni mani wacho ni medo remo cha? Omedo remo. Ok omed kiwango mar remo mineno makwar mwapimo ni, to medo remo matiyo mondo los dendwa miluongo ni DNA, iluongo ni folate. Folate ni iyude kata e alot moko ted kabisa. Awinjo kipimonwa kacha bende kidieny mar remo mar makwar kata red blood cell ma bende ema kethorega malokre kama ka tipimonwa bende tuo mar malaria, kute mag malaria gi remo. Kae to bende chak ipimonwa kacha ni nitiere yath minyalo miyi kaka folate mondo mi omed remo kod blood transfusion bende. Kapok wachope e kidienje go duto te makoro dwaro blood transfusion ma imbe ni leronwa maber ni ok ber ahinya. Ang'o gini kendo ma ng'ato nyalo timo ka nitiere kod nyathi mantiere kod sickle cell nyadala, kopogore kod yedhe, kopogore kod transfusion, kopogore kod moko go duto te mondo mi remb nyathi obed maber mok tin ne 10 kaka ni leronwa cha?
Koro nyithindo man gi sickle cell nyaka wabed chiembgi nyaka bed chiemo maber. Chiemo maber en chiemo mamedowa remo kendo medowa gimiluongo ni folate. Folate ni be nie remo. Ok en remo makwar, en be nie remo kanyo. Koro mondo wayud folate, kwachako gi folate no, folate ni yude e alote ma green, maralum. Kata sukuma, wayude sukuma. To kwachwak sukuma malokre mayelo, maratong, kata rabuor. En iyude iketa sukuma ka pi owalo, koseluoke pi owalo tiketo sukuma tigolo sukuma. Mano iyudo ka miye folate. Nikech seche ma remo ka igole del ka, gitiyo gi folate. Koro chuno wanyaka wamigi folate. To folate ne ma be watiyogo gimwaluongo ni DNA. Mondo DNA olos nyaka remogi. Koro folate nyaka wamede. Koro wadwaro alote, wadwaro olembe man gi folate, nyathini nyaka cham. Olembe man gi folate gin kaka magi? Olembe man gi folate gin olembe ma fresh, ma green. Olembe maralum. Ndiero olembe maratong. Maratong nigi vitamin A gi vitamin C. Olembe ma green chalo kaka apple. Apple nigi folate. Maralum no en gi folate. Koro kiseluoke maber to nyathini nyalo chamo. Olembe maratong magi konyowa nikech ing'eni nawacho ni gimbe githoro yudo kute mamoko. Koro magi miyowa del, miyowa vitamin C kendo medo waro teke mag del. Magi be koro olembe gi te nyaka gicham. Nitiere olembe mamedowa remo. Olembe mamedowa remo gin olembe machalo kaka beetroots. Gimbe gimedowa remo. Mago be nyathini nyaka cham. Nyiso nyathini nyaka cham alote mang'eny moko ted, moko kuogi, nyaka cham olembe. Kendo olembe go cham olembe go te. Nyathini dala, ka en dala, nyaka modh pi mang'eny. Pi ni ema konyo remo, kano wacho ni picha medo ler ka, miyo koro gik ok mok, sickle cell ka ok mok e ler. Koro pi nyaka modh. Kata kokodwa pi to nyaka wa train gi mondo gibed ni gimodho pi mang'eny. Nyathi giminyise emotimo. Nyathi inyalo nyise ni okinyi kichiew adwa ni modh pi glass 2 kata 1. Sa 7 nyaka imodh pi. Obro nyisi ni baba kata dadi pok amodho pi kawuono. Nikech en gimise train, oseng'iyo ni nyaka omodh pi. Koro ka en pi nomodho ni owinjo riyo. En pi ma wadwaro ni okinyi omodho pi glasses 2 matindo. Ka en nyathi maduong' manyalo wuoyo, ka en nyathi matindo omodho pi mana matin. To omodho pi mang'eny. Okinyi sa 7 gi gotieno. En pi mimodho ni ok nowinjo riyo. En pi nikech pi no konye mondo kik oyud ranyisi mag sickle cell. Mara adek no wacho ni ok wadwa ni giyud malaria. Omiyo koro malaria ka in gi kuonde ma pi nitiere dago e botot, nyaka igol pi manie dago go. Buya mantie machiegni nyaka igol mondo suna owuogi. Nyathini nyaka ninde net mondo kik oyud malaria. Nikech koyudo malaria to dhi mako remo maber ka. To komako remo maber to koro ionge gi remo. Nyiso ni remo nyaka medi, kata koko medi e sa moromo ti hinyori. Koro dala kendo wachako wadwaro ni nyithindo gi te otimne gi mwaluongo ni chanjo. Chanjo nikech nyithindo mag sickle cell gi giyudo ni koro spleen gi iluongo ni tako. Ne wacho ni tako ka remo kabiro to moko nyalo miyo tako kuot. Ka tako osekuot to tako koro ok ti. Tich mar tako en ni ogeng'o, embe en gi rateke mar del. Miyo koro kute makelo na tuoche ok makwa. Omiyo koro ka gin dala to nyaka obed ni nyaka nikech nitiere chanjo mimiyogi mondo del kik bed ni onge gi roteke mag del. Koro nyithindo gi te man gi sickle cell nyaka giyud chanjo mochuno ga mimiyowa nono ka mag nyithindo ka. Then ichakwa medo gi chanjo ma koro inyiewo. Chanjo gi pneumococcal nyaka wamiye.
hepatitis B nyaka wamiye. Nikech mago ka tako chok ti to kutego giyudogi kendo hinyogi. Omiyo koro gin nyaka koro janyuol bed timo tegno mondo nyiew chanjo nikech mago to chanjo minyiew. Gin chanjo minyiew. Erokamano ahinya. Chien penj laktar. Daktari wach mogik madiher mondo minyis jogo mantiere kod nyithindo mantiere kod sickle cell kata jogo marito nyithindo mantiere kod sickle cell en ote mane madinyisgi kata madimigi kokale chenro ni mar penj laktar. Ote madami jok mathiedho jok man gi nyithindo kata jok man gi sickle cell kata marito jok nyithindo man gi sickle cell en ni nyaka gibed gi chuny maber. Chuny ni en chuny nikech gini obedo kode nyaka chieng' otho kendo nyaka iti matek mondo iyud bed ni oko leo ne yedhe mondikne ka nyaka nikech wacho ni kwasechako gi yath to wadhi kodgi yedhe go nyaka chieng' Nyasaye kawgi. Koro nyaka ka in janyuol nyaka iti matek nikech yedhe go inyiew gi. Koro kionge gi in gi nyalo to nyaka ikaw insurance waluongo ni NHIF. Ka in gi NHIF ni sani koro kot kwaneni kata Obama kacha tibiro nono ok neni gi pesa nikech in gi NHIF. To kionge NHIF to chuno ni nyaka ichul pesa ofuki to gini en nyaka chieng' wani nyathini odong kata higni 80 kata 100 en pesa mang'eny ahinya. Omiyo chuno ka in janyuol wadwa ni bed gi chuny maber. Ing'e ni gini yadh tuo ni ok en tuo ma wathiedho to watieke sani to wanyalo dak kode nyaka chieng' Nyasaye omwa to nyaka wabed ni wadhi tiyo gi pesa mar yudo yedhe gi. Omiyo koro nyaka wabed gi NHIF iluongo ni NIF gi dhowa. En pesa ma golo kata higa achiel 6,000 titiekore gi wach mar golo pesa mar yedhe gi. Kendo NHIF ni miyo nyithindo gitero gi kamiluongo ni India. Ka intiere kod NHIF mondo timnegi gimiluongo ni stem cell transplant ma wawacho cha. Gimiyo ji nyaka 2 million. Mano ka intiere kod okumba. Mano apani en ote maduong' maber mokalo ma johera mar chenro mar penj laktar onego bed ni owinjo. Ok en tuo mar sickle cell kende to ne tuoche mang'eny sani nyaka watem wabed kod kadi kata NHIF mano en okumba mar thieth ma piny Kenya ka nyalo konyi mang'eny nyalo konyo e yore mopogore nikech wayudo ni tuoche ng'eny to tuoche gi waseyudo ni chamo pesa. Daktari kwa tieko chenro kapono ni ng'ato dwa neni onyalo tudore kodi kanye namba ni mar simu mondo motiek chenro ma kawuono. Kamano kidwa tudore koda ka in e gwenge ma Kisumo tinyalo yuda Russia Obama Children Hospital. Ki in e gwenge machiegni kendo magi Kisumo ka iyuda Nyakach hospital miluongo ni Bethlehem Home Hospital. En Nyabondo malo kucho e Plateau kanye idhi yuda chieng' tich adek ka tich adek. To ka in e gwenge ma Nairobi tidwa nena inyalo yuda Avenue mantiere Rongai kichiegni gi Rongai. To ka in e Eastland jomodak yo Eastland koch tiyuda kamoro ni Buruburu Avenue Clinics. Namba na mar simu en 074 24 022 079. Ang'e nono namba kendo Dr. Don. Kamano anyalo nuoye. Gi Kisungu bende 0724 022 079. Erokamano daktari. Adwoko ni erokamano makende kuom kawo thuolo mondo mi ibi wago mbaka wapuonjre kotenore kod tuo mar sickle cell kuom nyithindo. Iyaw pachwa malach kendo iyaw pachwa maber. Kako onego bed ni warito nyithindo kaachiel kod gima onego bed ni ji timo mokwongo kapok ji obedo gi nyithindo ma en pimruok mondo mi ing'e ka in carrier. Kapono ni in carrier to jahera ni bende carrier kaber to kik ukendru. Kaber to kik ukendru mondo mi kik unyuol nyithindo mabro bedo kod chandruok mang'eny ndalo gi duto te mangima gi nikech winjo kaka Dr. Don olero ni gin yedhe mimuonyo nyaka chieng' moro ng'ato ae kor pinyni. In mibedo kod chenro ni adwoko ni erokamano makende. Ageno ni puonjori, ageno ni wapuonjore mondo mabed kod ngima maber nikech chenro ni wawacho ni ngima en mwandu. Mata yena Ruth Otieno achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Kisumo e Ramogi TV oriti masani.